Gigi te gik ma itamane lero kaendi mar mondo mi japiny obed ng'atno endo ma safe. Ere kaka bende EPRA tiyo koda migape mamoko mag sirikal mag neno ni samoro dwaro mar ka safe mtaani endi ochopo kare? Mano kare kabisa Atito. Koro watiyo kode migape mang'eny mege sirikal. Mokwongo kabisa watiyo kode obila. DCI to wanya kode obila moro timane osepuodhnwa. Iluongo ni Energy Police Unit. Koro mago wan kod watiyo kod sama dhi operations wathoro bedo kodgi. Number 2 watiyo kode KEBS. Ng'en KEBS be rango issues mege quality. Gin gipuodho gibe gipuodho quality. Sany moko wadhi kwa ido karach gibende watero gibende girango quality. Ai watiyo kod KRA. KRA especially samwa rango mafuta mege magendo monego bende Uganda to ket Kenya. Koro kwa yudo to girango tax money evade gibedo gi compound ni mako itra ko liter 200,000 liters to girango to adi mane ni evade nwach ng'en mar sai moko inyewe at 100 to mafuta zani uso 170 something korango 79 no to gi compound ni mano koro KRA mondo girango shuru. Number 3 watiyo kod jok miluongo ni weights and measures. Ing'eyo ni petrol station be kany mondo yaw weights and measure nyaki ibed kod calibration certificate. Ngechen samitiyo kod pesa ma ng'ato dispense petrol kami dwaro 5 liters nogo beni yudo 5 liters igachi. To sanyo moko ithoro yudo ka sanyo moko idhi kamoro to kar mondo ketni 5 liters sanyo moko ketni 4.5. Gino nadwa penjo nikech an ga gi shida gi petrol station moro moko adwa wacho ni seche moko yudo ka petrol fuel miolo ming'e maber ni maendi to dhi tera kama en kech itimo ing'e distance mikawo kabisa yudo ko budho yudo ka en mano endo ma within less than days mane iparo ka oserumo. It did the same movements misebedo kimu. Atito mano gima timre ido ka ingen mano koro en koro migawo mar weights and measures wanigi warango quality koro quantity joka weights and measures ema rango koro indo ka jomoko kolegea kor gitido ka koro affect wanigi kwa dhitu warango quality but koro mondo quantity bende koro hero wathoro kod weights and measures be mondo warangi no chinge sami yaocha ntie calibration mitimo machine every year onego bet every year itimo ne kende revalidation koro kende itimo ne calibration manyien mondo kisami dispense 5 onego ben 5 then mokido ki dispense 5 kada na 3.5 mano be wathoro yudo wathoro yudo kuonde moko waida jomoko